pondo to nikech ang'o? Dar. Ma e picha mar gedo mane johala orwako kinde mane odargi e chiro ma Kibuye. Map manomiwa ne en grofa to it's a wonderful market. Mani pimo ne governor wacho ni pimo na gi market moro i Lagos in Nigeria. To ma e chiro manyocha gidoke bang' igni 2 mag gedo. Chiro odich, johala pango mwandugi ka gigeno jonyiewo. Johala mauso chiemo mondo tedo ne jok machopo e chiro ni. Karibia customer, ladies sandals 350, doll shoes 400. Kuom igni mathoth mosebetie, chiro ma Kibuye osenyayo ohala kendo gero johala nyaka e utegi. Kata kuma dake na gedo kanan Kibuye ka. Kibuye ka mosemiyo anyombo to Kibuye ka mosemiyo nyaka nyithindo osedhi e skul. Lebo yote, lebo nanga, lebo mtumba, Kaka pile, jous lewni mag mitumba madendore ni jo sauti luongo customer. Kata kamano, yuto gi odwer. Ohala olorore negi nikech jonyiewo nok kendo giywago midhiero mar dang'ni mosebedo kaluwogi. Sani jo uso wadgi nikech onge ng'ama nyiepo. Ibanda Mombasa, ibanda Nairobi, ibanda Kibuye, awuotho ka pondo to nikech ang'o? Dar. Olo pes masayoroma kadok e oda masayo rita par. Dware pa nikech ang'o? Chulo go yotama nikech ang'o? Dar. Makin kakin. Another service loan mare 450 mane an Kibuye ka. To by then sani nyocho chuno moduoka nyaka 150 cooperative. Mabe cooperative ochuna kaka nyalo timo nikech Wa ukwayo ne duro tema biro Kibuye ne kiane gin kia kane kar kwargi. Kane tie kar kwaru moro bigi title deed igol ne kwaru no mondo mi ong'e ni kane mar kwaru adier. Chieng' makech merogi ka buru makoch ketho mwandugi. Lewnige kiyudo ni buru dhiye, pikipiki kadho dhoge kanyendo to ologi e buru to jajuok biro to kawo ka siling 100. ni lau kako mboto, kwa kata Mombasa, lau chopo ka ken 30,000, to in lau no seche mo en 30,000, imuoche ni kisemuoche ni 10 buru, koro lau dang waket ne mask, ni mondo buru kikidhi kuome. Ka polo dudo to chuny jouso dang'ni. En ng'wech mar fundo ka gitemo reso mwandugi. Thuolo mar ohala ng'ikore e kinde ma koth chwe. Ma en ohula ma ka koth boro chaka ni kato chwe nyaka okinyi to kinyal petho nikech en ohula ma pi mol nyaka. Ja gari kokalo, gari moro kokalo iye ka kata piko to chuodho dabal, chuodho te ole i law. Bende giwacho ni giketho sa ka gimanyo pi kendo ka giriedo ka gilacho mabor kod kuondegi mag loko ohala. Cho en achiel to ji dabal, obejo chiemo, obejo mtumba, obejo Dubai, cho wala piny moro nono. Wapango line kakura. Matiyo en makoja chama mon man gi sukari ma iye ka gi ok nyadhiye. Kochopo ko ng'ich dhi nikech gik ka oseluar. Johala go seyo ten kaunti ma Kisumu ka giwacho ni chenro mar duoko gi Kibuye ne ok odhi kare. Kano biro Kibuye ka nokawa to olwaka rombe. Sama olwaka rombe wagore. Sasa migori tikia ngamigori go bathi ni nga. Kech Kibuye en chiro maduong' almost the second kata first in East Africa. Idhiro samoro en mari. Gidwaro ni piny owacho ma Kisumu mondo omigi thuolo mar gero kuondegi mag uso. giwuok oko mondo bi next week Afri City ni oserumo mondo ginyiswa kata kwa nyalo keto structure ma temporary kata kwa nyalo keto permanent wanyalo donjo kata ufuke mondo ager kata shelter mondo mi wabedgo. Wasetemo loso kod mineja mar boma ma Kisumu e yor ong'we yamo to pok wayudo duoko e wi chenro mar tieko chiro ma Kibuye kendo chiwo thuolo ne johala.
Johala geno ni jotelo biro winjogi kendo miyo gi duoko makare kapok gisiko e gope. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kibuye, Kisumu County. Nyakoromo genowa ni county kata sirikand county no ma Kisumu dhineno kaka konyo ganda go kata johala go ma chiro ma Kibuye. Moses Bolo wacho ni en wuoda pondo ko Ywak kendo goyo mos na jogo kata johala mago ma Kibuye. Kabenta Charles bende wacho ni Nyasaye kore mowinjo winje Ywak jogo ma jo Kibuye. Kabende en wacha Mako doka yenya kura mogo kata kamano yino alore kod kanyo ni kech Ratil kore kanyo gi jafwambo video je waduoko ka saa deka e wange gi weche manyien. Nyinga Lydia Keyo ka jaloko marwa Belinda Adhiambo.